Kukaa sosio juu huku hakuna mahali kwa kukaa. Karito nyithindo mang'ao kod kie manazra ni kod morgi ilo tok jopuonjre pati maber e piny mar klas 8 maduoko mare nyogol nyoro. Jotele karito nyithindo go wacho ni nyithindo go no kale achiedh nade mathoth motelo ne timo penj go kendo duoko no omorogi ahinya. Skul primar mar Lafey mantiere kaunti ma Mandera kendo kiewo machiegni kod piny mar Somalia emano timo maber ahinya ka jopuonjre mokwongo noyudo maksi 408. Ma kata obedo ni jopuonjre kod jopuonj mosebedo mana ka gwenyre kod jonjore kaka rathoth jopuonj noringo skulno ewi nok mar arita. Ma e sigand sikunde motimo maber KCPE kata obedo ni gionge kod lwasi makare mar somo. E duoko mar penj manyogol nyoro, jopuonjre 1.4 notimo penj. Mokuom jopuonjre gi ne ni kod lwasi makare mar somo gi geno mar duoko makare. Kata kamano nitiere jopuonjre mamoko mane nitiere matek kaluwore kod achiedh nade maka kod kacha. Jopuonjre gi kata kamano moko kuom gi nodhi mowuoyo penj ma ok odewo lwasi marach mane gitime. Nyithindo karito nyithindo mang'awo mar Destiny Children Outreach mantiere Nazra Kayole wer kaluwore ka gipako jowadgi manotimo maber e penj mar KCPE. Nyithindo gimor ni kata obedo ni ngima samoro tek kodgi, jopuonjre 7 mawuok ka noyudo maksi 400 gi wiye. I did not expect that. I thank my guardian for being with me. All the circumstances have been with me. Buying books, buying all those, he has been managed to buy them. So I really thank God. Did not expect that. The grace of God managed to get those marks. So I thank my mom, thank my parents in that school. Because I get full sponsored in that school, I really thank them. Margaret motelo ne karito nyithindo ni wacho ni kata obedo ni onge kod sir makinde duto na nyithindo gi, omora ahinya ni joge hinyo timo maber e penj kendo ngimagi manyime biro bedo makare. Watoto ambao ni they are hardworking, they are God fearing, they believe in themselves. Na kupata hii marks through God's grace, kwa sababu mimi ni mtu napenda Mungu sana. Niliwaambia everything you do you must put God first. It's out for them to join. That is my cry. And also I've been having a challenge of food and rent. Those are really big challenge for now. I have 3 areas of rent, but we are still trusting that God will make a way. Skul mar primar mar Lafey, kaunti ma Mandera, mokiewo machiegni kod piny Somalia, imogolo japuonjre motimo maber e kaunti no duto. Bedo ni skul nitiere mana kilomita 5 kende mabor kod Somalia, arita osebedo marach ahinya kata jopuonj mathoth noweyo puonjo ka. Ataro mar geno mar oganda mathoth, japuonjre mokwongo ka Abdi Majid noyudo maksi 408 kiluwe kod Sharmake Adan manoyudo maksi 405 ka Faran Gedi noyudo maksi 402. And I firstly thank to Almighty Allah subhanahu wa ta'ala who made all my dreams true. I also thank to my parents as well as my teachers who are always standing with me in all my primary level. Licha ya kuwa na ukosefu wa walimu kwa sababu ya ukosefu wa usalama hapa mjini, walimu wetu waliweza kutoroka na kukutia bidii yangu niliweza kuzoa alama 405. Jopuonj makaeri wacho ni debed ni lwasi makaber to degi time maber molokanyo. We will have had more teachers. The marks will be higher than this, and we will have even led the whole of northeastern region or even the whole of Kenya. I also request the area MP and other well-wishers to give these children who have scored 400 and above, and even those ones who have scored 350 and above, to be given the best scholarship so that they will be able to make their dreams true. They join the best national schools in the county. Skunde primar mar Young Achievers maniyudore kar dak ma ji yuto gini piny mano Mukuru, Nairobi, wacho ni gimoro ahinya kod kaka nyithindo timo maber kata obedo ni kaeri jonyuol samoro yuto mar gini piny kendo ok chul omenda ne skul e sama owinjore. Jopuonj lero ni kata obedo ni achiedh nade maka kod kacha nitiere gitimo siniani ka nyithindo 44 noyudo maksi 400 kadhi nyime, mana nyathi achiel kende mayudo maksi matin ne 300. Wasebedo gi challenges mang'eny to kata ka skundwa ni e slums to watimo maber. Jopuonje mondo, nyithindo tiyo matek kendo wachako puonjo nyithindo kochakore e dala, e rwakruok gi, chiembgi, kaachiel gi tiegogi e wigi. Wagombe Nyasaye erokamano nikech kata muma wacho ni chakruok mar rieko en luoro Nyasaye. Skundwa ni nyithindo luoro Nyasaye, emomiyo gitimo maber.
Duoko mar penj mar KCPE nyogolo odiochieng' manyoro, kamano bende penj mogik mar KCPE motime pacho ka. Kapod wantiere weche mag duoko mar penj mar